Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyie mar rwako jopuonjre duto manyocha otimo penj mar klas 12 e mbalariany mag piny owacho mak mana mago ma jonyuolgi biro hero mar tero e mbalariany mag ji giwegi. Ma biro bang' lipode moko wuok ni piny owacho chano chwalo e mbalariany mag ji giwegi jopuonjre moko manyocha yudo grade mag donjo e mbalariany mag piny owacho. Machogu ne ochopo e nyim kamiti mar od bura marango kaka chano chenro mag piny owacho mar duoko penjo po ni nitie chik machuno ni giter jopuonjre e mbalariany mag ji giwegi. Judith Omondi ni kod ler. E nyim kamiti marango kaka ichano chenro mag piny owacho, jatend migawo mar somo, jotelo mag board ma ochung' ne yiero ne jopuonjre kuonde tiegruok mag riworego, jokanyo mag sekta mar somo ma opogore ne ochopo mar duoko penjo wi gima omiyo gichano chwalo moko kuom jopuonjre manyicha oyudo grade mar C+ kadhi nyime e mbalariany mag ji giwegi, ka chutho to thuolo nitie e mbalariany mag piny owacho ma oromo rwako jopuonjre duto ma ok tin 170 manyicha okalo mar donjo e mbalariany. The very needy and the very poor children are the ones who actually work so hard so that they can go to these public universities, and there are very many hidden costs in private universities. Umetuelewa? Let me ask. Umetuelewa? Honorable Chair, Waziri, umetuelewa? Nimewaelewa. Ni sheria gani sasa inakuzuia kuweka hawa wanafunzi katika vyuo vya umma? Ne ntwak mar ywa ye kind jokanyo mag komiti kod migawo mar somo. Ne okawo kinde malach mar dhiro jatend migawo mar somo, magikone to ne oyie ni jopuonjre duto ibiro chwali e mbalariany mag piny owacho, mak mana mago manyalo dwaro dhi e mbalariany mag ji giwegi. All our students are going to public university unless you as a parent chooses that you want your child to go to a private university. That is what we have said. No government grant is going to a private university. That one, we have made it very clear from this year. Bende kaluwore kod lipot manyogol kod jatend piny Kenya William Ruto, jopuonjre mabiro yiero somo e mbalariany mag ji giwegi ok bi misir mar piny owacho, kata kamano ibiro migi hola ma gibiro duoko bang' somo. Paro manyien mar chako chwalo omenda ne kuonde tiegruok kod jopuonjre manyogol kod Ruto, kata kamano osemo kalo kod moko kuom jood bura makoni mano en okora ma piny owacho biro go mar wuondo jopiny. Gikoni piny owacho osebedo ka koni gionge pesa, miyo singo mar siro jopuonjre en gino ma ok gibi chopo, ka bende gikoni yiero jopuonjre ma ibiro sir nyalo bedo kod mibadhi. The Kenya Kwanza government that has refused to disburse money to counties and declared CDF illegal at their Supreme Court is now lying to students to get school fees from CDF and county governments. The government has just opened another mega corruption scheme where poor students will be asked for bribes in order to get full scholarships. There will also be tribalism, nepotism, and cronism in determining who gets full scholarships and who don't. We will not allow this particular formula to continue to marginalize young students from poor backgrounds who have always been beneficiaries of the help. This is a clear plan to con them. Chenro manyien ni biro neno ni jopuonjre ma ok nyal mabiro donjo e mbalariany misir mar 53 mar omenda mar somo, hola mar 40 ka jonyuol to biro golo 7 kende. Sir ma kama ibiro timie okenge 4 ka jopuonjre ma ok nyal chuth to piny owacho singo miyo sir chuth ma ok gigolo kata siling 1. Judith Omondi, Ramogi TV. To kapod wantie mane weche mag somo